kaka ginyalo pidho yien gi kaka ginyalo rito alwora. Ilero kanyo makare ahinya Rose, imulo wach mar Jazamiti app ma bende wawinjo ka jatend migao mochung' ne wechego mag alwora Soepan olere yo makare. Ng'ato nyalo bedo ni neno okinyi ma kawuono achiel kachiel kokalo e yore waduto te mag tudruok kata TV. To pono nopenjore ni Jazamiti app ne iyude yo machalo nade kata otiyo yo machalo nade. Tere kaka Jazamiti app ni biro neno ni yien ma pidho no apidhe kanye, to ere kaka yien no biro bedo makare kendo biro konye kinde mabiro mbele. Erokamano ahinya nyadendi Joyce, mondo wang'e ni wasechopo kanye gi chenro marwa mar pidho yien, wawacho ni wan gi goal. Mondo wang'e ni kawuono wachopo kanye, nyaka nyoche ne rais wach mar pidho yien ni, puodho wach mar pidho yien ni Disemba tarik 21 dwe higa mokalo. Sani ka wang'iye Jazamiti app wanyalo neno ni wasepidho yien moingo milion 120. Koro Jazamiti app ni en app minyalo yude Google Store to tiyo gi smartphone. Koro kidhi e Google Store kaka didhi e M-Pesa to install Jazamiti app. Kindika ni Jazamiti app ibiro yude, kise installe to biro mi instruction kaka onego bed ni i-register mondo sa asaya mipidho yien to ogaidi kaka nitiere details kama ipidhe yien mane mipidho, date mipidhe yien, kata ka en yien mupidho kaka jo school to biro guide ni mondo wach ni ne upidho yien e school mane, ne un gi ng'agiri, kaka ka wapidho yien to wan gi stakeholders moko. Obiro wacho ni wapidho yien gi student, ka wapidho yien e kanisa obiro wacho, kasto obiro evidence nyaki binyisi. Koro nitiere kama kisejaso tigoyo picha. Ema be adwa penji nikech wang'eyo ni nitiere jomoko gina chude. Ng'ato nyalo dhi app kacha to ponono ojazo mana gigo to yien mopidho hie to onge. Goyo picha no angu ng'e nade ni adiera en mopidho yien no. Nitiere sami jaso app no nitie location. Makata ka ijase to ng'ama chielo bodhi ojaso kari kanyo, app biro mana golo ni yien no pidh kamoro achiel. Koro nitiere location to be nitiere witness. Emomiyo wacho ni to ne un gi ng'ageni sama ne ipidho yien no. Witness bende ndiko nyinge gi kanyo. Dongi wacho ni ne un gi ng'agi ng'ama no pidho yien. Ka ne un an institution to wacho ni ne wan gi Kefri, ne wan gi Kenya Forest Service, to be ne wan gi jo kanisa. Mano makoro yango adiera ni yien no puothi kipidho yien, nikech kaka sani kaka public servants, jotich mar sirikal, nigi kiwango mar pidho yien bende yien 30 e higa ka higa kaka performance contract margi. Mano nyaka iket kaka individual migo picha mior. Kokigo picha okodhi to picha no be nyaka bed mane location ma ipidhe yien no kore ka odhi. To puonj wan kaka secretariat waendelea gi puonj mar Jazamiti app ni. Target puonjo ministries, department gi agencies te mabe wan gi chenro nyaka field. Wadwa puonjo jongao National Government Administration manyaka chief piny. Konono ka in jago ma pidho yien tionge simu mar smartphone to koro itimo nang'o? Ka ionge simu mar smartphone to wasewacho ni wan gi afisa magwa mag forest, county be nigi afisas on the ground. Awacho ni train chiefs ga assistant chief. Ibiro kawo mana record go kama ipidhe yien, site ma ipidhe yien, gi yien namba mipidho, gi chieng' mipidhe yien, kasto itero to ng'ama nigi smartphone to jazani. Kata ka intiere kama network onge, inyalo kawo details goendo. Nitie template ma Kenya Forest Service osechiwo ma ginyalo share gi ji mondo omi kaw details te ma biro dwarore, kasto ibiro tero mondo odhi obed reported ni pidho yien kanyo. To kisepidho, ka isejaso mi ioro gino, nitiere bere platform minyalo dhi mi i-confirm godo ni to message manaoro cha be odonjo. Ka ne en Joyce Oduor, ticheka e app kanyo, e platform, tiyudo ni Joyce Oduor no pidho yien 5 e app kanyo, to nyisi gi chieng' mipidhe. To wan kaka jok ma coordinate wach pidho yien, be wan gi officers magwa ma ICT ma verify gigo kapok gibedo uploaded. Arosa ng'eyo ni isebedo e migao